E kinde ni ma piny ngima koro paro odiechieng' mar mon liete kawuono, mine moko e kaonti ma Siaya dwaro mondo mi od bura mar kaontino mondo mi koro okadh chik maketo agenga makare ne mon liete. Kane otelnegi kod An Adhiambo, minego kata kamano tielo dwaro mantie mar mondo mi koro chuog chike marito ratiro mag mon liete, ka bende moko kuomgi ywak ni githoro kalo e chandruoge opogore opogore ma ikelonegi kod kayuochgi tok tho mag chuogi. Kowuok e kaonti ma Siaya, jafwambo marwa Jamolo gi ler mathoth e wachni. Moko kuomwa chuowa Nyasaye oseomo. Tiyudo ka mier kumwa dake ni moko kuomgi odak matek gi yuoche gi anyuola gi. Koro wan be wawinjo matek. Koro wakwayo ni sirikal gilosnwa chike moko madikonywa gi jowa gi. Madimi mege gi bende tich mayot kaka ginyalo dak e anyuondgi. En kwayo mochiw gi mine kaonti ma Siaya kotelnegi gi An Adhiambo ma oywak ni gisebedo ka giyudo pek mokalo ahinya to e lwet kayuochgi tok tho weg utegi. Pek ma gineno, iyudo ka ng'ato chuore otho, to ka chuore otho, to mwandu mane chuore owenegi, iyudo ka anyuola kata wedene okaw. Koro mama ni odong'. Kako ochaki okia. Moro noweye gi ot ka ot nus. Ng'ama dwa konye mondo odni orum onge. Ywak ma MCA ma South East Alego Ward Mikais Mercedes Scholastica Mado yie godo ka oyango ni en adieri ni nitie gigo maricho ma mond liete osebedo ka kale. En odiechieng' mipanogo mond liete kaluwore gi pek ma gikale kaka mond liete. Moloyo e pinywa maluwo kae nitie chike gakwede mang'eny momako mond liete. So gin gik monego wawuoye sani nikech ngima olokre. Ndalo osekalo nitie chike moko ma otwe mond liete ma konygi mamedo mana migi midhiero gin nyaka gi nyithindgi ma koro wegigo ma Mikai Mado kata kamano singo ni gidhi nyime gi okang' mar chuogo chik mabiro konyo rito ratiro mag mond liete e kaonti ma Siaya. E County Assembly marwa adwani mondo wacho ni onitie chik maloso mandwa wuoye wach mond liete kaka wanyalo konyre kaka mond liete. An achiel kuom abendan chiliel kama nitie ni to wasechako okang' maloso chik mar konyo mond liete kaluwore gi chike gakwede ma idwani mondo wawinjre kaka jopiny ni magi to tinde ndalo gi oserumo gi ketho ratich mond liete. Ka omedo ni chik ma gidhi gi nyime gi loso no nigi fuonde mathoth mabiro konyo ka otiek lose. Iye kanyo nitie kata proposal ni mondo walosie committees madhi rango weche mond liete e sub county ka sub county, kendo committee no mi kata teko gi budget mar loso chenro kaka training mapuonjo mond liete e weche kata kaka iwuoyo ni succession, kaka giyud mwandu ma chuogi oweyo kaka lowo kaka mwandu moro amora ma ginyalo ritrego kata gi nyithindgi. Ne Radio Ramogi e kaonti ma Siaya, An George Amolo.